hera maonge raboyunga kata kichako timo hera kapod itin keti obadho mar yudo tuo mar ayaki kata yudo ich mano kipango. Koro wach mar sexual and reproductive health ni onego beni wachako wuoye gi nyithindwa kata mneudi kaka jonyuol mondo nyithindo bed ka ng'eyo ni gima kama timore. Kech yudo ka wan bende nitiere kitwa gi timbewa ma pod wan go manyachon cha ma ok wanyal wuoyo go gi nyithindo kata e wach hera. Ok inyal nyiso nyathini ni ng'eni kiyudo wuoyi machalo kama to onego beni timo kode hera. Yani aneno wich kuot e loso gi nyathina e wacho ni adiera e gima timore. Ka ok ang'eyo ni nyathini obro yudo ng'ama chielo oko kucha cha to bro puonje gigi ka an ok ang'eyo. Chieng' moro abiro apo mana ni nyathina cha ne nigi ich. Nyathi yach takia ni ijni omodhe pi koso ijni no yude yo machalo nade. Koro nego beni watwak gi nyithindwa gi mondo wang'e niya nyathina ni owuotho nade to en gi ng'a to chopo kama chalo nade. Kaka jonyuol onego beni wakawo atua wakawo kaka nyithindwa wapuonjgi e wach mar sexual and reproductive health rights ni mondo ging'e ni tuoche nitie, ayaki nitie, to iyudo ni piny masani ni ayaki kano biro higni mokalo ka dhano pod oluore nyaka chika uono. Ananyisi ni anadak gi kute mag ayaki. Asedak gi kute gi mokalo higni 22 to an bende naseyudo gimiluongo ni cervical cancer no viability positive nodho timna thieth miluongo ni cryotherapy. Koro an achung' e oganda wa manyisgi ni dak gi kute mayaki ok yot. Yudo cervical cancer no be ok en tich mayot nikech chiedhe no ben okawo okang' mathoth. Koro onego benu geng'oru kik uyudre gi gik machalo kamaendi nikech lived experience ngima ng'ato dake kochako pimo ni gik mosekale to bedo matek ahinya nikech koro bende ikale gik miluongo ni stigma e community kucha nikech kwacho ni macha dongo mama moro ma jayaki cha macha dong mama moro mane tuo mar nyach moro mar cervical cancer cha no mako. Koro ibedo kaka yani ji okwedi anyuola be koro dwa neni osiepeni be oringi. Koro kata mna your regular partners jok mibedo gago kaka osiepeni bende thoth gi ringo weyi nikech koro gineno ka ina ng'ama tuo ng'ama ji ok ogen. To adwoko erokamano ne programs mosebiro kae ni makonyo oganda wa e yore mag thieth kaka koro wan community advocacy board community advocacy club ni wakelo kata mna nyithindo manyirigo kata gi machuo wantie gi club matindo tindo e okenge kokenge to okang' kokang' bende nitiere mna gi ng'ama ikerom gi jo mantie grubno ma dhok magiwacho no owacho kodgi to giwinjre. An bende nitie mna jok ma hikgi okalo kaka koro mara okalo ni 50 gi wiye kaketo gi karachiel tabro nyiso gi ni kama onego beni wage